kaka japiny wach mar osuru mar udini kinyiswa pachi kaluwore kode. Sharon penjo maber kabisa. Mokwongo osiepena gi onego ng'ene gi joma nene wasani ni ma en world practice. Kidhi China, gik matimore kage osetimore China. En jukumu mar japiny, mar sirkal ng'eyo yuto mar japiny. Kendo sirkal ong'eyo yuto mar japiny. Eric, gima nyaka ing'e ni onge japiny mok dwar ot. Japiny nyalo buok ni odno samoro nyalo tamo mana chulo. Lakini japiny moro amora mutho gi tiende, nitie gima geng'o ne chieng' kata gima geng'o ne koth. Either nyalo bedo mabati kata nyalo bedo od kidi. Kien od kidi japiny biro wacho ni mano ot. Kien od mabati japiny biro wacho ni mano ot. Ok nyalo nyise ni dak e od mabati. Gima nyalo buogo japiny ni jowa the leadership, the top leadership, both sirikal kod Azimio ok nyis japiny gima dhi mbele. Sirikal owacho ni ka yuto ni piny, ichamo pesa 20,000 kadok piny, tinyalo miyi ot machulore gi pesa nino. Let me tell you, my good sister, ineno samu kudikani, kata ng'ama odak Kibra, odak Kawangware, odak Madhare, kod Oruma, ibo yudo ka the minimum ochulo from 1,500, 3,500 nyaka 5,000 nyaka 10,000. Ng'ani kochamo okaw 3,500 to chulo go ot. To odno in future nyalo bedo kata ode. What's wrong with that? Two, project mar housing ni ineno idhi Kisumo kacha. Ineno ka jatoko dera mwaka Kakamega cha. Thuo oganda wagi sirikal akian bolea akian ang'o to wacho Kiswahili. Wach mbolea ne bwa donje. Koro joka ng'isi ne achielo cha winjo ko wacho wuotho gi buk makoro hol. Aelewa kijana no nikech piny tek. Piny tek nikech job thin. Housing ne project ne en achiel kuom yo makelo go employment ne oganda wa kada jowa matindo manie stage kaka bila mwaneno Kisumo ka. Nikech neno gima kijana cha wacho wuotho gi buk olecha. The next ikegi monyalo timo. I'm telling you, nikech at long run he has to pay bills. Koro iyudo ka project mana sirkal okelo ni. Ko ekete thoro mang'eny kabisa gi wach gi moke mach. En gi gik mabeyo kuome kabisa as job creation. Iwinjo gini. Iyudo ka ng'ama ni piny mongi mosomo tigi monya timo kanyo. Itika foreman tigi monyalo timo kanyo. Engineers tigi monya timo kanyo. At the same time, o provide shelter to all Kenyans. To thothne kata mna kan iwinjo kaka Eric gi wakili bende no loso. Yes. Giwacho ni funde mage be. En mana ni moko beyo ema samoro mar mondo mi orango ng'i. Nikech policies go iwacho ni 3/4 mar gibe, a quarter ni moko ber ma samoro nyalo hinyo japiny. Mane mok losi. Koro okalo average to 75%. Means no donga quarter. Man gi madongo, leo ni evolution process. Kidhi China, ineno kidwa ng'eyo ni piny dongore. One of the projects manyalo keto piny economy mar piny dongore, kata strengthen the Kenyan economy. En achiel kuom projects kaka mar housing. Can you go to China? China nen piny manong'ere kaka nodhier kabisa. Kidwa ng'eyo the biggest piny man gi loan maduong' ma China in United States. How old is United States compared to China? Ng'isi ni kodwa wadwan wadongre Sharon. To nyaka wabed jok ma support gik manyalo ko oganda jopiny. It will reshape the people's lives economically. I feel ni kwa we moko mach mathole to gini biro konyo oganda wa. Mineno ka en mach mimoko. En mana mach nikech sirkal ne tiyo maber. Ineno weche mag do makro dhiek do ni. Akwayo ni joma nyicho tele previous regime, joma nyicho tele, top leadership mar previous regime. Giwe onjelo wuon got nyuti. Kech wang'eyo gik magitimo. Giwe sponsor okil owadwa ma jakom to bere to kodhi e gigo. Giwe sponsor okil mamoko mondo o stop ideas manyalo konyo japiny. Yes. Erokamano ahinya.